mar Tanzania ema ben nanno ka bende ji loso ahinya e mbui. Piny Tanzania gi piny Kenya osebedo ka trend mane mbui mar X gi mbui mopogore opogore kaluwore koda weche ma bende nwaneno. Iwacho ni jokende ratich oganda madero mauchiel nogeng'negi mano mar donjo e piny mano mar Tanzania kamoriwo kanyo mana en ogai mar doho mano mana en Attorney General pachoka mano William Tunga. Kopogore gi mano bende waneno kanyo Martha Karua mano jatend duond bura e pachoka kanyakla kod mamoko. Boniface Mwangi bende ndache nolalo ducho manyoro bende noyude. Aparo ni nino wachakane gi kanyo. Erokamano ahinya. Tudruok mosebede kind Kenya gi Tanzania gima ne Mama Suluhu Hassan otimo cha oko gima kare kendo gima kwedo kaka jo Kenya to ma chenro mar rowere. Wan kaka rowere wakwedo gima ne Suluhu Hassan otimo nikech wang'eyo ni wan kaka jo East Africa to mane gima wang'eyo. East Africa is a community en dak kanyakla mar jo East Africa to ntiere rules manoketi kano los such a community marito rules. Koro gimane tero joka ka Tanzania ne gidhi chung kanyakla gi opposition leader mitimo ne hearing mosebedo ka kale sand moloyo tend sirkal ma Tanzania. Koro ka jo lawyers wa makoni gi judges owuok in solidarity and so many leaders nodhi Tanzania chung gi Tundu Lissu a hearing mare to Suluhu Hassan noneno ka jotendwa gi gin jok moko jia East Africa kae mano kao gima ne gibedo deported back to Angoa to Kenya. Noko gima ber iwinjo. Alafu gima lit moloyo ni activists wa mowuok in solidarity gi lawyers wa mano the Tanzania like Boniface Mwangi okao after sand moloyo. Boniface Mwangi no bedo deported obedo dropped Ukunda Nyoro when dende no quote to mean is somebody mano se go through torture donge oko gima ber kabisa to moloyo kabisa activists magwa begi bede jok moko maratiro giweri activism gang'owa gi siasa. Kineno gimojende kendo chak wacho Kenya ojende yudo report wan wapingo gimoneno karach ineno wapingo ng'awa Mama Suluhu Hassan to kendo wachak gilawa ng'owa gilawa activists o gilawa activists in their mad iwinjo gima giseneno ka activists gitimo gidhigo siasa Tanzania koso gidhi defend rights mag Tundu Lissu ineno to ka giduogo ka be pod gitimo activism e yo moro maratiro iwinjo wadaneno ni gimoro moro timore e yo maratiro to Mama Suluhu Hassan gima notimo no to gima rach molo ochako wacho nango ni kapuneno uchayo Ruto Kenya no okubukela chaya nangowa Tanzania neno to gima kendo bedo malet molo ingeni Kenya wachayo Ruto diere don wacho ni kana kaka wasebedo kwa tudore e piny Kenya opogore gi tudruok mantiere no ka winja chaya moro ka ne kakuneno ukao Ruto Kenya no president maru Kenya no oke kakubro deal kod mano ngeno respond angowa okojo ni Mama Suluhu Hassan nyaka wachi jogo motelo matiyo kode ndiko nwa ni kaki neno wachayo ng'awa wachayo Ruto Kenya no kaki neno waloso gi Ruto Kenya no oke kaka wabro tinge Tanzania no margi Kenya be mana marwa iwinjo ingeni ka nyathini odhi ka jirani iwinjo to koso ne jirani in kaka miyo idhi timo nango okinya side gi nyathi bokinya side gi jirani nyaka you feel both sides of the story. To ka wach kosa mane nyathini otimo ne jirani osebiro to the public idhi nyiso nyathini nango wadhi apenja nena ka jirani gima ne timo. Erokamano nyano ka Felix wach moro gido ka nyaka kunga los Felix just a minute seche manyathi we utieko monde seche manyathi loso wachni in kaka janyuol mandala janyuol wasani e sirkal ka en ng'awa en Ruto our president nyako penj Samia nita ang'o momiyo ne timo kamano ka Samia osewacho kamano to defense mane munya chiwo to ka Mudavadi wuon nyalo wacho nango ni jo Kenya modhi kono all the cause fracas winjo to mean they went there illegally and it does not support that to mean Kenya osejitenga gang'owa gi East Africa iwinjo there is no unity. Erokamano Felix ngi wach